podwaro mare adiera. Aparo ni kaka wacho ni an asebedo japuonj higni mang'eny, omiyo kano okel new model ni natemo penjo jogo ni to parameters mitiyogo, gik mitiyogo mondo mi ong'e ni ng'ani en vulnerable, ng'ani en needy, ng'ani en less needy, very needy, utiyo gi parameters mage. Nikech namiyogi example ni nitie Equity Bank, sama gichulo ne nyithindo fees cha, gibire ground magikawo ji magiwuothgo, magidhi e ute jogo, magine ni nyathi mowadwa chulo fees ni odak kanye, oa kanye, to somo kanye, tang'o momiyo wachulo ne fees. To ma ne ok otimore kani chako gini. Omiyo nakonegi ni gini kidhi tim to onyalo bedo kama inyalo kwalgo pesa jonyuol, nikech onge kaka idhi ng'eyo ni nyathi machandore ni ochandore to bende en adieri ni dhi miye pesagi. Nikech kan wang'iyo gik mane gitiyogo kane gidhi ng'iyo, an gi documents ka manyiso ni ka gidhi ging'iyo gigo ni nyathini kiwacho ni en variable, ging'iyo ni nosome secondary mane, niwacho ni kosome day school timiye max kata na 17 ni nikech osome day school. Takone ni nitie jonyuol manego ma ok en ni nyithindgi odhi e boarding school. To koro ka en janyuol ma en ga, wadi kaka koro an mweshimiwa kama, kata sani nyathina ok dhi e boarding, adwa ni obed kode tatere day school, to koro osemiya 17 marks maromre gi ng'at moro ma nyathine ni e day school nikech onge go. Omiyo nakone ni gigi ok nyal tigo momiyo wayud adieri mwanyalo ng'iyogo wa categorize. To bende sani koro ok luonge ni vulnerable, more needy or that. Ji no complain masani koro iluonge ni band 1, band 2, band 3 nyaka band 5. Koro band 1 ka emiyudo ni magi jok ma owach ni very vulnerable mimiyo. To king'iyo kaka koro government kete, wacho ni koro joma vulnerable gidhi miyo 95% mar pesa te michule e university. To gimomiyo wach ni okelo tabu ahinya. Nyocha jo university iluongo ni KUPS. KUPS is Kenya University and Colleges Placement System. Jogi, jo KUPS gi, kano okao nyithindo moko nitie ma e rural ma ok nyal kata donje portals. Emomi yuro ni out of 153,000 plus mano owinjo ni donjo university, 79 kende ema noseluongi, to 74 tene pok apply in these courses. Tiene ni time mano mi nyithindo gi, nitie nyithindo mane pok oyudo chance mondo mi gidonjo university. Nwaluongo PS mar higher education kaka committee mar education, mwakone ni nyaka o withdraw letters manosendiko ne jonyuol, nikech wan kaka wabunge jonyuol nosiko biro nona ni an koro nyathina ok nyadhi university, nikech nyathi oyudo A, oluonge medicine, to ndikne ni medicine modwa timoni course ni idhi chulo 612. Ka janyuol niyo ni to moko gore mana piny, moko bedo gi ulcers, moko bedo gi pressure. Ne waluongo ministry mwakone ni ma ok nyal timore, gima nyaka gitim ni gi recall letters mano luongo go nyithindo gi. Nyaka no winjo giduognwa duoko nyoro tarik 5. To nyoro kanwa rome committee ne pok giduogonwa duoko, to ne gimiyo wa barua ne gi extend nyaka tarik 15. Kendo waluongo gi kiny mondo gibi ginyiswa fees mar course ka course ma nyathi dwa dhi timo. To kendo fees go gibiro nyiso ni to nyathi ka nyathi dhi chulo pesa di e course no. Mane momiyo wawacho ni system ni pok obedo maber. To wan kaka jo education committee, every time watemo mondo wang'e ni system ni nyaka obedo full proof. Maka poni biro gik kama ok obedo full proof, to wabiro advise government ni system ni ok nyal tiyo. Kare gikelnwa system manyalo tiyo. Lakini na winjo ka sirkal wacho ni system ni ema gidwa konyo go universities. Tiende ni ikonyo go universities e yo machalo nade? Ni mabiro miyo universities koro ok bi depend government funds mondo gi operate kaka complete universities autonomous. Tiende ni gin ging'iyo system ni kaka yo mar kelo go pesa ne jo university. To be kan wang'iyo system ni nyalo mana wak koponi nitie gimondi capitation mimiyo jo university mondo gimi nyithindo.
To iga morumo last financial year, capitation ni kende ema pok jo university go oyudo. Tiende ni nitie delay, giseyudo to pok giyudo moromo kaka owachi no winjo ornegi. Nitie delay deko mar oro pesa no ne universities. Koro sama delay ni obedo, to nyithindo ka be pok ochulo fees, to koro universities be onge kaka nyalo dhi mbele nikech sirkal pok oro pesa, nyithindo ka be pok oro pesa. Koro mae mosebedo chandruok ahinya e wach new model masani dhi mbele. We wawinja ne Emmanuel ka entiere county ma Machakos, mano jalup director makojolo mano mar universities funds. Emmanuel, karwaki twaka okinyi makawuono ka itudri kodwa ka entiere Machakos. Nyaka sani wasebedo ka waneno wanyalo wacho ni